Nyakoro Mgajuang, bende imor kod bedo ni nyocha omed town machiegni kodi ma obedo municipality. En gima osenene counties ma kaluo chakre higani kendo paro medo pogore ewi meto mag kwan municipalities e counties ma kaluo. Mana kaka Irene Okoth leronwa ei mit mar bedo kod municipalities nitiere lit moko ma opondo kendo mabiro medo ne jodak ma kuondego ting' mapek. Counties ma Migori, Homa Bay kod Siaya oseyango bombe 7 kaka municipalities e dweche 3 mosekalo. Migori chiegni tieko puodho Kehancha kaka municipality manyien, kama koro dhi kelo kwan mag municipalities e county no nyaka 4 ka oriw kod Migori, Awendo kod Rongo. E county ma Homa Bay, Kendu Bay, Ndhiwa, Mbita kod Oyugis koro osechwal e rang'iny mar municipality mana kaka boma ma Homa Bay. Okang' ma moko kuom jopiny osemor godo ka gipuoyo kaka dongruok mabiro kod ber. Wamor gi chenro mar medo municipalities e Homa Bay nikech wang'eyo ni medo municipalities biro gi dongruok mopogore opogore. Waneno kuom ranyisi kane Homa Bay bingni en municipality momiyo wayudo chiro manyien mane kech World Bank thothne pesa mokelo okelo to biro e municipality direct. Koro mano kane ochako omedwa municipalities machalo Kendu Bay, Mbita, Oyugis, wamor kabisa kabisa kendo wagoyo ne governor Gladys Wanga erokamano kuom bedo gi paro maliw ailano. Biro mar municipalities gi en gima ber nikech ka gibiro to miyo kata mana sirikal owegi yudo allocations manya oko kata e pinje maoko kata grants moko manya biro mondo omany kaka nyalo ting'o municipalities gi e yor dongruok margi. Seche ma mano timore miyo migepe mang'eny e weche mag labda mag pi ma within the municipalities, weche mag apaya moko matindo tindo madonjo e kor gwenge ma ji odak within the municipalities go yawore. Sama opo ni World Bank pogo gimoro to biro chuno sirikal mamalo kaluwore gi telo mar ofis mantiere mar chiro mondo mi oyier obed kodgi piny mondo mi gichopie gik mantiere. Konchiel gin kare nikech bedo kod municipality nyalo nyayo dongruok mag gero nderni kod chiche mana kaka gavana ma Siaya James Orengo ne osingo kane oketo koke medo Ugunja kod Bondo mondo obed municipalities. We have had discussions with KURA and with other agency when we were looking towards this occasion to determine that when Bondo and Ugunja becomes municipalities, the entitlement for municipalities generally are also reaped by our two towns. Kata kamano, lokruok mabiro kod municipalities ni kod pek mare. Ka gedo mag boma nyalo kelo muko mag ute mag ohala kata mag dak e okang' manyalo weyo jodak kod achiedh nade. Choko mag osuru bende nyaka medre kaachiel kod lokruoge mamoko e ngima mag oganda. Municipality kobiro ka kata mana joma nitie ka kaka jokosinjo ok nyal ok nyal ok oboiko jokosinjo ka. Iwinjo jokosinjo ok nyal ika. Koro gini wachno chandowa matin. To municipality kabiro Bondo Orengo wakwayo ni Orengo wach achiel kete kabisa. Okonywa mondo bi mondo ne kaka stage ni yawo then weche mang'eny kaka joboda wane kaka wadhi mbele pamo. Pek to nyaka okel ke sama municipality biro obiro gi yore mopogore. Onyalo dari kama idakie mondo mi olos kanyo obed maler. To onyalo kelo gigo mopogore opogore maler. En ni wan kaka jobondo nyaka warwake mondo wang'i kode mondo mi chieng' moro obednwa gimoro manyalo konyowa. Ka igolo johala tijwang'ogi to mano e gima ok wadwar no jwang' johala nodhi obolgi ne pangla kata in koro ng'ato ang'ata onge ng'ama ong'eyo kama inyalo bede ni idwa manyo kiin. Koro miyo kanyo to wakwayo ni kaber to onego many mokwongo sirikal omany kama nyalo kete johala go kae to tok ketogi kamoro ka giduogo giduog mana gi jok manowuok kacha ka. Municipalities bende biro kod osigo mar chulo jotije mamedore kokalo e board matayogi. Ka bende counties pod yuto gi yulo kendo thothgi ni kod choko matin e 25% ma onego gichoki. Kaka wan wa jo ohala kata ka municipal biro kik sandwa. Oketwa maber nikech municipal wabiro dwaro pesa to wan wa jo ohala wan ema wagolo pesa nikech wabiro golo tax. Ka opogore kod dwaro mar chik ni municipality nyaka bed kod jodak ma ok tin ne kind 70,000 nyaka 249,000. Moko kuom counties bende wachore ni pok ochopo dwaro mar bedo kod chenro mar gero ute, nyalo mar nyayo yuto moromo, chopo ne jodak dwachgi, nafas maduong' moromo yaro municipalities go, kaachiel kod wito taka e kind dwaro mamoko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.